Walam. Wagoni yero kamano Nyasachwa nikech imiyo odiechieng' maber en kinde ma iseyiero mondo wabi ka kendo wapak nyingi ka wamiyo nyingi duong'. Emomiyo ka koro iweya e kind jowetewa gi Nyasachwa kiseyiera mondo wapuonjre kodi akwayi ni mondo weche duto ma an awach kawuono ni okelnwa konyruok kiparo ng'ato ka ng'ato kendo kiyawo chunjewa mondo weche gi duto wakonyre go kuonde duto mwadhiye. In Nyasaye maber kendo malong'o emomiyo wakwayi magi ka wageno kuomi ahinya e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amoso uno kwe timna uru ni okwe uru Yesu paki an wadu Christopher Kola an jaricho ma Yesu owaro kendo pod ago lweny mar dhi e polo kata kawuono ni chunya omor ahinya kane ayudo program kendo ayudo ka nyinga nitie. Adwa pako office kuom yie kecha ikinde ma ok nyo ageno na nyalo yudo thuolo machal gi mae. Ang'eyo ne en ng'wono mar Nyasaye mondo abedi e kinduka asebet ka lal to chunya ohero Yesu kinde duto emomiyo ka wan ka to chunya bolra bola kendo akwayo mana mondo ng'wono mar Nyasaye wuoth koda kata weche mwabro wacho kawuono ni ma wuoyo i higa mar Ruoth Nyasaye reso e joge. Higa mar Ruoth Nyasaye reso e joge ma e higa maber ma Nyasaye oseyieronwa mondo reswae. Weche gi iwacho kaka mission statement ma Yesu nogolo mokwongo. Magi weche ma Yesu nogolo mokwongo kane odhi hekalu kendo nosomo i kitabu mar Isaya. Aparo ne Isaya 61 to kawuono ta wasomo Luka 4 ka Yesu koro dhi to kelne scroll kelne kamondikie scroll chakoro luongo nang'o gudholuo un mung'eyo okelne kamondikie weche Nyasaye mane Nyasaye omiyo janabi Isaya kendo kano okelnegi to ne oelo mna ka kowacho ni roho mar Nyasaye mar Ruoth otwe ni koro goni kendo ni mofni ni oyawene bende ni mondo ahul ni joma isando nigi yudo thuolo kendo oseora mondo ahul ni ma e higa mar Ruoth Nyasaye biro rese joge. Magi gin weche madongo ahinya. Emomiyo ka ikinde ma Yesu wacho weche gi to noyudo ka Yohana Jabatiso ni jela. Omiyo chuny Yohana noneno ka
kawuono oseyo resruok kapo ni mae Mesia mane kata en ore mondo obi owach ni en ng'at maduong' ma ok onyal kata gonyo thond wuochene. Omiyo kane en jela to chunye osebet moyawre owacho ni kara kawuono kama en ruoth e Mesia manowach cha to dhi penje ni to bende en adier kose warit moro. Ai Johana joge ariyo nodhi openjo Yesu to Yesu ok odwoko gi ni an onyise mana ni onyise gik muneno mufni neno rong'onde wuotho gik mang'eny mane Yesu owachone maka an kawacho ni koro odwoko nade nikech an oro mana nopenj ka en ye ruoth ka en ye Mesia mane onego bi. Weche gi gibiro e kinde maber nikech en kinde ma ji mang'eny kali chandruoge mang'eny ahinya. Omiyo ji mang'eny osedwaro yo ma ginyalo yudogo konyruok. Ji mang'eny osedwaro yore ma ginyalo yudogo konyruok. Wasewuotho kuonde mang'eny, wasedhi kuom jolemo, wasedhi kuom ajuoke, wasedhi kuonde duto mwaparo ni nitie konyruok. To Yesu biro kawachonwa ni mae e higa ma Nyasaye rese joge. Koro ipenjri to Yesu nobiro mondo gigi otimre na iyo mane? Gigi otimre iyo mane? Wayudo ni seche moko kata mana in ja Kristo inyalo yudo ka piny obet ni molil, piny otimo mudho, gik moko mipango timo ok timre ni. Kaka ilemo lami ok duok, in kinde duto iyuag mana chiedh nade, chunyi chandre kendo onge gimitim. Omiyo Yesu kobiro gi weche machal gi magi, to wacho ni obiro ni jok modhier, konyisogi ni no oyalo nigi wach maler. Akian ng'a modhier koro kiyalo ni wach maber to diwachne nang'o? Ni kelo Hare Krishna gi chiemo. Donge mane gima ng'at modhier dwaro? Ikelo Hare Krishna gi chiemo ma en kochopo kinyi to pango lain to chiemo. Kosi kelo mana machon mane Nyasaye kelo cha, maka gichiewo kinyi to gidhi kwanya mana to gichiemo. Donge magi gik mani pach ng'at modhier? Wadhieri yore mang'eny. Wadhieri yore mang'eny. Nitie ng'at modhier ma en kod gik michamo, onindo to chiemo to, lakini chunye to tuo. Chunye odhier mokalo. Onge gima oparo ma positive. Wanyisu ye, chiemo ro nyisa anyiso ji ni onge ng'at mawacho ni jachien okwale. Nyaminwa we na jachien ema okwala. Jachien ok kwali. Kawuono adwa nyiso ng'at modhier yorno, ni jachien ok timi nade, ok kwali. Gima iwacho mokwongo wang'i timo nade? To wang'i koseneno to bayo kanye? To wi ridrego kanye? To chunyi kendo duoke kanye? Ae to wang'i ni, wi ni ema koro kelo nang'ono, to dhogi wacho. Ka en ayany, to dhogi, to ineno process. Omiyo kinyisa ni jachien okwali nikech yanya ni gir minwa, mani ng'at marach. Nikech en gima nyise paro ni wi bodonji chunyi o approve. Eka kori biro wachona. Donge, mago gin dhier ma onge kama digolie kok inyal duok ir Ruoth Nyasaye. Emomiyo wabet modhier kinde mang'eny nikech ok wamiyo Nyasaye thuolo chunywa kumodwaga donjene. Oyudo kolil, otimo dhier ma onge gima dwa tim. Osiepeni gin ng'a? Magi gin gika bende in another thing. Who are your friends? Osiepeni gin ng'a? To seche ma un kodgi ugoga mbekni mage. Seche ma un kod osiepeni gi ugoga mbekni mage. Donge mago gik manyaki par. Ka Nyasaye Yesu kelo nwa wach maler, Injili, to nyaka mokwongo idwar ni to osiepeni gin ng'a? Ineno ka Petro giri osiepegi ne gin joma ywayo rimba, joma luwo rech. Donge? To Yesu onyisogi o convert the same, to nyisogi ni koro abiro loko ujo ywaji. Udwa lokre jo ywaji nang'o? Mokwongo uweyo gik ma utimo, ae to eka utimre nade? Make an about turn. Waluongo na attitude. Sani kiranga, nitie ng'at makoranga, to neno ka an silwal. Paryo uru na an ng'ato koranga, to neno ka an ang'o? Makata kidhi penjo babwa idala kucha ni wuodi moro masilwal cha. Nikech seche moko an ema lande e korwa. To nitie ng'at ma konena to neno Saitan. Donge? Omiyo gik ma pachi paro ema nyiso ng'at ma in. To mae gik ma Yesu biro mondo konywa wuokie. Wabed kod positive attitude e kinde duto mwatimo gik moko.
kidwa kata mna endelea maber to bed kod paro maliw. Kinde moko ne an kod very negative attitude kane idwa usnwa plot e Kitengela, dukoro an landlord Kitengela. Nikech ne usonwa plot siling 37,000 37,000 to ne an nyalo qualify loan mar 200,000. Aito na dhi bakao loan mar 100. Kar nyiewo plot Kitengela tadhi anyiewo go ndalo idala puodho idala kucha nikech koni okuyu wondowa attitude okuyu wondowa nikech dwa chama ng'onwa wanyisie okuyu no biro bo wachonwa ni wadwa miu puothegi okola enda uchukue 10,000 uchukue nayo plots 10 ngiri moja ushike nayo plots ngapi 10 kwa shilingi ngapi ngiri moja utalipa. Apenye no okuyu wonda abro yudo kure pesa mang'enya inano machulo go plot 10. Joma nokawo plot 5 plot 6 plot 10 no chulo nikech after just higa achiel to plot go appreciate ma achiel kende koro uso 150 to kawo plot kata dek kende to dio chulo go plot 10. To ng'at mofuwo mane ngu very negative attitude donge koro dhier an pod achulo rent ma yod ng'ato. Magi gik ma ng'at mariek ma ong'e ni Yesu nobiro mondo yalnwa weche ma wach maber. Onegi bed kod very positive attitude. Ilok pachi mondo gik mitimo obed gik manyalo kelo ni konyruok e ngimani makiny. Wasethagre bomiyo wan iluongo wan joluo. Aneno kata ji comment about our king maker. Our king maker donge wang'eyo. Nen king of who? King of poverty. King of poverty, it is not him. En entrepreneur, en ong'eyo hala. En gosiepe madongo ma very well off. Lakini in to kidwa goyo ondamo. Nikech idwa mak time kama intieno wan joluo kwa nyiewo plot Nairobi. Wan joluo kwa nyiewo mtokni mar ingi ndara. Mtoka bro gore piny. Mtoka bro gore piny to miyango asara. Wan joluo kwa timga. It end up. Emomiyo kata udi ng'enywa onge go idala. Kata malum nitie ji kae ma onge udi od lum idala. Nikech iparo ni kigero tibro nyisi ni dhi donje ai titho. Donge? Ai titimri nadi? Toka hapo. Yesu obiro kawuono mondo yalnwa wach maber. To wach maber moyalo ni jodhier mokwongo en golo jodhier dhier. Wawinjre? Golo jodhier yango? To jadhier nyaka mokwongo los chunya bed kama ler ma Yesu nyalo timre nadi donjo bromie. To kokitimo mano ini wuotho ini wacho weche magalagala ini tiji drilling development mag jomoko ka ng'ato dwa dhi mbele tinyise mnan ani nyal nyaminwa moro biro kata wacho nano adwa akia kaka tim adwa chako ohala to akia no ohala mane mada nyise no chak loko njugu tu nyako moro nyocha ne timonwa neno i school ne min gi nowegi ka gin orphans to min gi ne tiyo tich ma onge pesa koro ne gi nyise ni mama we onyiew ni njugu gorogorari aye to koro wan mwakonyi loso to warolo gika te usoga mondo yud kaka imedo ibus nwagang'o school fees bo wacho ni min gi nopuonjo gi bu sani en engineer nyakono en engineer nikeche ne kin kod very positive attitude njugu konyiew kochuno ni nyaka gibil to gibilo sama girol to mosebedo rol dubokwan mago gin miuso tikelo pesa to pesa gi ikano gi chama uwinja ok kaka wan idhiga ichama makochopo December kakoro nyimine opogo pesa chiemoro no cha somo i Facebook ni wan chuo seche moko wan gitabu ni dada terna pia luokra to nyis idak ne mnan peso luoro koko inya peso luoro koko nyis kata jaboda bodo biokel ni pia bro chulo nikech feel ni koro in gu pesa gi onge gi manyalo inyalo mna chulo go jaboda bodo ter go pi baf. Let me tell you kaki handle yourself kaki ngeri
emanyiso in. Emanyiso ni nyalo wuok itabu ichandruok ma intieno. Onge ng'at modhier. An chiemo no nyocha se declare ni koro osiepe na benda dwa chenjo. Adwa mna bet go osiepe ka Mr. Nono. Manase ng'e ni nyinge duong' kamoro. Ayiero nyaka yiero osiepe nikech ka in go osiepe mang'eny to ng'eny gi gin mna joole. Mabro mna puonji kakiwe chiegi kakiwe jaodi. Bro mna puonji dhako kotugo ni to dhi kend iyudo mna ka jowetegi koro ngumon ariyo to githagre go malich. Nikech ng'ato puonje gima en owuon ok onyal manage. Wach ni Satan. Wadwa ni mondo change attitude. Change attitude. Seche ma wadwa proclaim the year of God's favor, nyaka koro change attitude mondo you gain that favor, mondo yud resruok mar Nyasaye no. Sa oselokre. To kwanza mae weche gwakelo nu ka higo chakre. Higa ni nyaka ibed kod vision. To kod mission. Iwacho by the end of the year adwa na timma. Ai tichako riambo gimidwa timono. Idwa ichako timonade. Riambo gimidwa timono. To kiki ol kapok iyude. To kiki wach ni mae tek manade. Chieng' moro nyocha ne wago kwano gi ng'ato. Boy yudo ni kara wanyalo doko landlords Nairobi kae wate. Kata an aparo na chiegni doko landlord Nairobi ka. Nikeche gik mang'eny chunye moluor. Wang'i koseneno oneno figa tumo ndik ma pesa 1.5 million. Wang'i osetimango. Ai to oro nuwi to wi confirm no ke gini waluor adier. To oro nu chunyi to chunyi wacho no ai manok nyalre. To duoko kato dhogi wacho no manok timre nade. Ai tini dak na kimak time midhier. Manok watim nade, wanok wanyal. Koro uni luongo unang'o no jodhier. Luonguru amano. Jodhier. Ang'enu luor wacho kamano nikech iparo ni bro doko jadhier. You will remain jadhier kok change your attitude. Kok change iloko pachi. Bobedo paro maliw manyalo timo gima ber. Magie weche ma Yesu nobiro mondo nyisji. Tadwaro ni mondo waduto walok pachwa. Mondo koro sama wasechako higani koro kelnwa konyruok mopogre. Higani owuothnwa kod paro mopogre kuma sebet go ndalo mang'eny ka. Momiyo ino ok nyal kata dhi i dala kucha. An be adwa dhi golo dala na seneno na kara nyalo golo dala. Kamune na ene. Ne uru kaka ji dongo piyo. Nyocha tu eka nyocha an kijana. To sani koro be an gi nyikwayo. I'm aging up. Tadong higni ang'wen ta retire. Pariye uru ta onge dala. Dongo mano wich kuot. Nikeche pacha mofuo nyocho senyisa ni ano kanyal golo dala. An ye chogo i dala wato dala wanud bende duong. So anyalo dak kanyo ndalo duto. Kora dhi golo. Attitude is changed. Abro dhi golo dala koro. Cornell. Yin mabro luongi seche ma dhi golo dala. Mondi woda lego. Yes. Mondo koro wabed kod luokruok. Wasetimo gik mang'eny mosemiyo wadhier ka onge gima wanyalo timo. Wasego koko kwa gore kendo kwa nego ji gi chunywa. Sa osechopo makoro nyaka wawe nego ji gi chunywa. Nyocha paro ni koro higa ni en higa mar God's favor to en higa mar yiero. To sani koro pesa, money is coming, money. Dongu wija ni every time 2 million. 2 million ang'eni kuom mukantie jomo osechamo part of that 2 million. To kichamo pes ng'ato. Ng'ane Samuel wacho ni jo-Yahudi ne en ng'ano kuomu masekawo asoya kuome mondo umu ang'a. Asoya umong'o? Pesa mimiyowa mag handouts gi josiasa umang'oni. Koro ok inyal paro maliw. Ok inyal dhi bet piny kiwacho ni ng'at madwa yiero ni. Nyaka bed ng'at man kod good leadership. Ung'en tie leaders kod quality mar leadership. Leader kod leadership gin gi kariyo mopogre donge. Moro en ng'ato to moro en ang'o.
En action. Pognagi gi Cornell. One leaders, don't get a kai waduto one leaders. Don't lead your house. Lakini leadership quality tiongego. To magegi kumwadwa the yero koro wangani. Wadwa the yero ngatma onge leadership quality nikech nyose kelo nwa pesa ba wacho no an owuoyo matek owuoyo jaluo moro no owuoyo konyiso wan ngen wan nyaka imumaka. Kisomo Isaya 18 tiyudo kiwuoyi wi ngat matol smooth skinned ngano matol smooth skinned mapiny duto luoro. Isaya 18 kisomo tibro neno obiro nwa ko piago dhoge ai to miwa omiji pesa donge koro ng'an miwero nyaka an ng'at makia miel yudo ka miel tok ng'ato ok anyal miel nikech ang'en ng'ani oholo pesa to ko yiere bo dhi kacha to dhi tiwango odhi recover pesa ne donge odhi recover ero ohala maonge ohala nitie ohala maonge ohala kiloko ohala maonge ohala manok en ohala donge you close it down to jasiasa ohala ne en ong'e ni kacha obro dhi ibro kete committee moro obro yudo salary mang'eny ibro nyiewe kod jok mani top leadership kawacho ne ni in kiluwa tab ibro chamo ma dongi winjo ni migi ga millions mani ohala to seche momiye nyaka pesa mag ginene mag basari pesa mag gicha iluongo nango kendo CDF onge chieng' manoger nu kata mnan dach lo igweng'u kanyo nikech utimango uchamo pesa ne pesa mo ntimo nadi moholo pesa manyuol pesa man gi interest. Yesu obiro mondo puonjwa kendo yaw chunywa oyaw wiwa mondo kik wamak time dhier mwaneno gwang'wa bed piny mondo som manifesto mag jasiasa ing'en mae ng'at ndwa kelo nwang'o kik icham pesa ne. An nachamo pesa jasiasa 1997 tasebet ka onge pesa maseche moka agonyra mnag pado lakini okacham pesa jasiasa naluwe kata yudo mna kopogo I ran away from it nikech gini en go to gini ng'ani bro biro moro no yier MCA karwa kucha kumwadakia ng'at mong'e kumadakia bro ng'eyo onyiso ka jini oda kanyo nitie umbwa kali kik ng'ato bi un ne usego ombulu nikech nachulo pesa omiyo kik ng'ato bi ira ni dwarang'o and that is it full stop donge no nyiewo to magia momiyo wabet modhier waweri tok ng'ato to wiwa wil kod Nyasaye onego miwa rieko mar fwenyo gik maricho kod gik mabeyo mondo wadag iyo maber kendo wabed jok ma ong'e gik matimo. Adwa nyisou ni kinde osechopo makoro piny olokre kabisa makok inyal bet piny bigo kwano to kata mni odi ok inyal dakie maber kata nyithindi ok inyal dak go gi kwe kata mna ja odi mukendrego ok unyal dak go gi kwe nikech ok igo kwano mong'ith nikech gik miparo gin gik mayore nikech osiepeni gin osiepe ma onge kod konyruok. An sani adwaro osiepe manyalo nyisa ni plot ne kama manyalo nyisa ni shares moko inyiewo kama manyalo nyisa osiepa inago donge manyalo nyisa kaka nyalo yudo pesa mondo anyiew shares lakini ng'at madwa ni mondo udhi umadh gimoro donge nitie jok maywayowa kata wan jok Kristo hama inyisi ni ng'e no kimadh kong'o nikech ionge pesa osewachni hamano in ionge pesa yud pesa mondo na gik matimre wang' yudinre nikech ionge ang'o nyise ni in satano mera gimokeli ira in ming'eyo you can't win me kata kina dada donge inyiso ni koso pesa en wich dinyni koro wiye makdenyno yudo pesa yo mane donge yora njao iwego jaodi iwego nyithindi kathagre nikech idhi dwaro pesa nitie
wawach gumuolo mama moro mane jirandwa nonyise ni koso pesa en wich dinyne koro no yawo wiye otamre doko madeny koro no wok ga to dhi orawo kayuore moro to betie dakika 10 to kalo dhi dwaro pesa to samo duogo ko aka yuore no kendo ko ka dwaro pesa kendo rawo kayuore no to duogi ode ko duogo ka jaode oyiro ko ol kabisa e ko chopo an kaka min ngane jaode no suspect to gimotimo mako wadhi kata kodi to gidhi ka min ngane yo ae kan donga wan ga kode ka dongo lo kes lakini kalo ko dhi dwaro ngo sani gin kanye koso pesa oken which dinyini and your attitude and your kinyalo neno gik moko yo ma akiana an maneno gik moko perspective mopogre tinde an ka neno gimoro ta neno ere kaka dalok gini blokre gima ngato neno emomiyo an fundi mag gik mang'eny ahinya an kama unenani kata wadada gi kadwa na apuonj gi loso hand and body lotion makoro unu ini odi kanyo in kod lotion ndo mangima ndo miwirigo makata bende kwe inano kanyalo kelo nukwe kwe man I can bring peace in your houses sache mi lotion ndo mangima mar lotion madam tuomo mnane ito okiwach no ketho nikech montie to en gima nikod high quality mohingo kata minyiewo i duka nikech ma duka en iluongo nango en commercial to mae to en miwiri ot uparo ni man gi quality molo nyawadgi donge mano wanyalo loko go our attitude ai to piny bet maber mondo wadag ka wan jo Kristo monge gik matimo mondo wadag ka wan jo Kristo mogwedh ma Nyasaye donji chunygi kendo timo gik moko yo makare e nying Wuoro gi Wuowi kod Roho Maler.